Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche maka kod kacha joluo duto e piny luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Machiegni to mokwongo magi thund weche mabende waikoni gi lak sechegi. Miyo moro majegni 46 kendo min nyithindo 3 owango nyathine manyako majegni 8 maja grade 2 e skul primar ma Mwambani e Kikule sublocation e county ma Machakos. Komachielo bende ni chenro mar dayo dho jogo mane jatend piny Migosi William Ruto walo kaka jombetri ma pacho kae e pinje maoko dhi nyime e od bura mamalo. Kamati mar od bura mamalo marango weche mag thieth oyieni pod nitiere pek e yudo thieth e ute thieth mag level 5 ne jotuo mithiedho to dok pacho e bwo kumbano mar SHA. Machiegni miyo moro majegni 46 kendo min nyithindo 3 owango nyathine manyako majegni 8 mabende en grade 2 skul primar ma Mwambani e Kikule sublocation e subcounty ma Machakos kapok ne okawo ngimane oko wuon e yor derruok. Miyono ne oteo mach e ode, majno mabende ne owango nyathineno kod mwandu duto kendo bang'e ne odere e yien moro e puothe. Kaluwore kod ruoth ma Muthesia location Anthony Kingo Mutua, masirano chal ka gima nokel kod gwandruok mag udi. Komachielo en chenro mar dayo dho jogo mabende jatend piny Kenya Migosi William Ruto ne owalo kaka jombetri ma pacho kae e pinje maoko dhi nyime od bura mamalo. Jatend piny ne owalo mane en jatenda migawo mar Labour Florence Bore kaka jombetri ma pacho kae e piny Namibia. Florence Bore ne ogo erokamano ne jatend piny kuom yie thuolo machielo mar tiyo ne piny Kenya. Are you fortunate with this appointment? And do I think that it is a demotion? I say no, it is not a demotion. It is a reassignment. And I'm very grateful to His Excellency the President for giving me this second chance to be able to serve this country. Kawadhi nyime en ni kamati mar od bura mamalo mabende rango weche mag thieth oyieni pod nitiere pek e yudo thieth e ute thieth mag level 5 ne jotuo mabende thiedho to dok pacho e bwo okumba mar SHA. Jakom mar kamatino Laktar James Nyikala oluoni kata doko ni sirikal mamalo timo chudo to jotuo ok nyal yudo thieth e yo makare ka koro chuno moko kuomgi mondo mi ochul omenda maching kapok giyudo thieth. We are out looking at a broader issue. The issue of the fraud is one, the issue of the debts owed by private entities is one, the issue of how are the systems working. That is creating a lot of problems. So we are in a fact-finding mission. We'll be in Homa Bay today to look at one of the hospitals that was mentioned. Wechegi bende no sira kod jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche Laktar Dennis Miskela ka jakom kanyakla kod jakom mar riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Laktar Brian Lishenga kod jagoro maduong' mar riwruok mar jochiw thieth kata public health workers Brown Ashira. Laktar Miskela wacho ni midhiero mathoth osekwako kumba mar SHA nyaka ne kete tim. From the word go, we said that SHA, as was conceived, had some problems. And sometimes very disappointing when I see the politicians and the MPs tweeting like all of us or doing press conferences like all of us. Because they are the people who made the law. KMPDU gave a 25-page document of why SHA, as was conceived, was going to be problematic. The wind that is exposing the chicken's tail is blowing from behind. Laktar Brown Ashira bende ni ulose yo machalo kama. It's very unfortunate that we are having SHA having problems when you're actually rolling out UHC. I believe we are going to discuss about universal health coverage, and SHA is one of the enablers of UHC. You cannot be talking about having a UHC program being successful with the challenges to do with the financing, particularly with the SHA.
Jakom mar riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Laktar Brian Alishenga bende koro kwayo jatend migawo mar thieth Aden Duale mondo ochul gowi duto ma ute thieth mag ji giwegi bandho okumbano mar SHA mondo mi gidhi nyime gi chiwo chenro mag thieth e yo makare. This ministry has no idea where the fraud is. They have been paying fictitious claims to fake hospitals. Okay. Who registered fake hospitals? The same KMPDC under the cabinet secretary registered the fake hospitals. Komachielo bende ni janon budget Laktar Margaret Nyakango wacho ni midhiero maduong' kidekwa uchumi mapacho kae kaponi sirikal biro rema chulo gope maromo bilion 524 makembe mopogore opogore bandho sirikal. Kolose nyim komiti ma budget e bura mamalo, Laktar Nyakango owacho ni nyaka sani kwan gope mabende bandho piny owacho gin bilion 524 kakoro kwayo piny owacho mondo mi ochul gope go duto kaka yo mar reso uchumi mapacho kae kanyakla koda ohelni matindo kod mago manie diere. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni kaunti ma Migori kokalo kuom migawo mochung'ne choko mar osuru e kaunti no ochako keto kare chenro mar choko mar osuru e yor lony manyasani mano mabende geto tieko chuth mibadhi e sekta no kendo bero choko mar osuru e kaunti no ma Migori. Director mar chenro mag choko osuru e kaunti no Morizo Indo owacho ni tiyo kod lony manyasani e choko mar osuru biro konyo kaunti no chopo kwano omenda mabende gigeto choko e komenda mar 2025-2026 mano mabende en bilion 1.2. Ne wadonjo ka sirikal mokalo cha nochoko osuru mar milion 386. Yikwa mokwongo wamede milion 407. Yikwa mar ariyo wamede milion 512. Sama wuoyo kani ne wamede milion 708. Pod wadhi mbele kendo waparo ni wach mar automation wa medo kabisa kawuono sani ma wadwa timo miluongo ni online. Wadwa wuok e manual mar wuotho gi invoices e duka. Wadwa ni joduka yudo messages e simbe gi, to gichulo pesa gi simbe gi, to giyudo license e simbe. Oindo wacho ni gisetwa kod kembe machiwo sira mar omenda kod bengi mabende biro konyogi e neno ni chenro no okete tema kendo johala ochako timo chudo mar license magi kokalo e simbe mag ong'we yamo kendo bende gibiro yudo license go kokalo e yor lony manyasani. Ma wan gi legislation kata sheria moko mwakelo mabiro konyowa mano. Wan gi system automation moseyie ni biro timo mano. Wasewuoyo gi bank miluongo ni KCB moseyie ni gibiro timo online banking mondo gik moko te obed e simu. Koro waparo ni higa mwantie sani ni waseto target mar bilion 1.2 ma wakwa mana jopiny ni okonywa e chulo osuru mayom mondo wadhi ayud bilion 1.2 mondo maendeleo machiko jopiny. Kadhi wechego mag somo en ni riwruok mar NAT e bade ma Nairobi okwedo mokalo kang' ma duol mar TSC okawo mano mar daro jopuonj moko kowuok e kaunti ma Nairobi nyaka e kaunti ma Kitui. Jopuonjgo wacho ni jopuonjgo seyo duol no mar TSC kuom kawo kang' machalo kod mano ka bende giwacho ni jopuonj moko kuom jopuonj mabende odar kitire kaunti ma Kitui gin mago mabende odong' mana kod thuolo matin to dhier utaya. Jakom mar riwruok mar NAT e bade ma Nairobi Nyamai Kasina ne olose yo machalo kamae. Hao walimu ni wazee, wangekuwa wakati walikuwa 22 wakiajiriwa amungetuona hapa, hata wenyewe wangefurahia kwenda huko. Lakini wazee na wengine hapa hawajiwezi. Kuna wengine hapa kuna wengine watatu hawakuja kwa sababu ni walemavu. Wengine mambo ya pressure hapa imepanda. Kwa hivyo tukiangalia hiyo tunaona hiyo mwalimu wa Nairobi kidogo anafinyiliwa, na mwajiri wetu tunajua hiyo anaweza kukanzo hiyo. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Esechigi maduol mar IBC chano chako chenro mar ndiko jogo ombulu kwayo chwal ne piny owacho mondo mi ombek chike makidek mono jopiny ka opande mondo mi gindikre kata giikre ne ndikruok mar jogo ombulu kaka jogo ombulu e pacho kae. Piny owacho bende dwaro ni oket chenro mag nono higa kata age assessment e apise mag jodong gweng' ne jogo mabende dwaro ka opande to onge kod oboke mowinjore. George Aoko nigi ler mathoth ka oke kaunti ma Mombasa. IBC imefunguliwa na wakati huu ni wakati wa watu wajitayarishe. Mwezi huu watu kwenda kuchukua kadi zao za kura, pia kwenda kuangalia
mambo yao vile yalivyo. Mano Karisa Nzai manjang'ad rieko e weche mag siasa e apis jatend piny Kenya kakoni kinde kor ochopo mar jopiny chako timo ikruok ni yiero mabiro e yor kawo kipande kod ndikore kaka jogo ombulu. Serikali inaendeshwa na watu ambao wanajielewa hasa wakati wa kupiga kura. Kane oloso e bura majomvu Mombasa, Karisa ne bende ojiwo apisas mochung'ne weche mag chiwo opande mondo mi ombek chike makidik mono jopiny kawo kipande eka gindikre kaka jogo ombulu. Lakini nataka tu pia tuambie vitengo vile vya kiserikali vile vingine, hasa watu hawezi kuchukua kura kama hawana ID. Watu wengi hawana vitambulisho, na wengine hasa wa area za huku chini mashinani miaka ilishapita. So tunaomba tu ile vitengo ambavyo vinahusika vilegeze kamba, watu wapate age assessment. En wach mane osir lwedo gi Stephen Charo Zero man jaduong' gweng' makoni onego chwal negi chenro mag nono hik jogo monego yudo pande to chutho mago mane olalo oboke ma itiyo godo e kawo kipandego. Na watu ambao kwa jumla zile document anataka kitambulisho lakini hana document, alipoteza kila kitu. Sasa kuna ile age assessment kama vile mheshimiwa amezungumzia. Hiyo kitu ingerahisishwa mpaka ikafika kwa ofisi za wazee wa mitaa. Na zikifika kwetu si kama wazee wa mitaa, tutasaidia wengi zaidi kwa sababu hizo changamoto ziko. Magene giwacho ka Gideon Tyson mena achiel kuom rowere e Jomvu to ne okoni gi kore kaka rowere mar wuok oko kar rombgi kendo ndikore kaka jogo ombulu ka giikore ne yiero mabiro higa 2027. Kumekuwa na kelele nyingi, vijana wanaenda barabarani, mambo mengi, silaha si kwenda barabarani. Sasa tujitokeze, twende tujiandikisha kama wapikaji kura. Maana ile kazi tunaenda kufanya mwaka ujao ni kivumbi, hakijaitokea Kenya hii. Sisi kama vijana tumeamua. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Gilipot ma George Aoko ne mabilo kelo waigiko mag weche manyien yorno mar dimba gi lak seche gito magethond weche mabende ne waikoni. Miyo moro ma jahigni 46 wang'o nyathine manyako ma jahigni 8 ma grade 2 e skund primar ma Mwambani e kaunti ma Machakos. Chenro mar dayo dho jogo ama bende jatend piny ne owalo kaka jombetri ma pacho ka e pinje maoko dhi nyime e od bura mamalo. Kamati mar od bura mamalo ma bende rango weche mag thieth oyie ni po nitiere peke yudo thieth e ute thieth mag level 5 ni jotuo ma bende thiedho to dok pacho e bwo okumbano mar SHA. Watude koromo kanyo saa 8 kone weche manyien e yo machuok to koromo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke ni jatend piny William Ruto wacho ni piny owacho ikore maneno ni Kenya omedo bero sekta ma tuke pachoka mondo mi Kenya oyangre e bwo piny mangima. E romo mano bedo State House ma Nairobi kawuono, jatend piny no romo gi riwruoge mopogore mag ji giwegi maneno kaka inyalo nyast sekta ma tuke pachoka to moloyo kochakore e kor gwenge. No medo wacho ni kara kobedo ni Kenya ong'ere weche mag ng'wech, nitiere mathoth minyalo tim mondo rang'iny mar adhula, rugby, volleyball, cricket gi moko mathoth omed idho e pachoka. Jatend piny omedo wacho ni telo mare nigi dwaro maneno ka Kenya kori yange bwo piny mangima kaka mano modhil e weche mag tuke. Ruto no romo gi jotelo mopogore makembe mopogore mag ji giwegi kaachiel gi riwruok matayo tuke mag adhula e pachoka FKF. Komachielo bende en ni jabak mar Kenya Sylvester Owino wacho ni Harambee Stars ni e thuolo maber mokalo mar kawo point 6 e tuke mag laro thuolo madhi e World Cup mabiro timore kin Kenya gi Gambia tich abich kaeto ndalo 4 bang'e kin Kenya gi Seychelles e alap ma Kasarani. Owino ma bende nogocho ne Harambee Stars chan owacho ni kit kata rang'iny ma jotugo moyier modhi e kambi mar Harambee Stars ni malo kendo nyalo miyo ng'ato thuolo mar ng'eyo ng'ama dhi yudo loch. Bila shaka Kenya ina uwezo mkubwa, tuko na uwezo wa kushinda hizo mechi mbili, watafanya juu chini waweze kushinda mechi hizo. Gambia nyaka sani eri osemole pachoka kendo gi korene tielo mar ariyo ka timno ipuonjo gi manen kocha mar Gor Mahia Jonathan McKinstry. Gibiro gocho Harambee Stars chieng' tich abich mano tarik 5 mar dweni.
Komachielo bende en jang'wech ma Uganda maringo half marathon Jacob Kiplimo kaachiel gi nyalo nyadiriyo mar Olympic Joshua Cheptegei ok bi bedo e tuke mag laro simo mar piny mangima madhi timore Tokyo, Japan, ma irien kaluwore gi riwruok matayo weche mag tuke e pinyno mar Uganda. Kiplimo ma jahigni 24 nobedo jang'wech mokwongo ringo half marathon e bwo dakika achiel kano ringo gi dakika 50. Kiplimo ma jahigni 24 nobedo jang'wech mokwongo e bwo piny mangima mar ringo half marathon e bwo sa achiel bang' ringo kuom dakika 57 kama nokete rekod manyien mar piny mangima ma dakika 56 gi sekon 42 e tuke mag Barcelona. Cheptegei ma jahigni 28 bende noyudo midila mar goldi e ng'wech mar mita 5,000 Tokyo Olympics 2021 e higa manoluwe e Paris, kama bende en achiel kuom jong'wech ma bende oseketie rang'iny malo. President mochung'ne loso kamati mag tuke e pinyno Erodon Rukare owacho ni ok en gima ber ni jotugo ariyogo eko biro bedo oko mar tukego. Kata kamano, nyaka sani Uganda pok ogolo nying jotugo mabiro dhi e tuke mamoko e laro simbo mar piny mangimano. Magi weche tuke, an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Abiro kalo dakika 16 tiende ni thuolo na mar bede studio sirumo katurumo kiki studio we alodo maber sana e chendo maber sana chendo madonse kato doko ni watieko wango nyango wa Rome Ramogi TV sa 12 wange mar odhiambo wa penj laktar kawuono wadhi penjo laktar ang'onya kwa Ramogi Ajwang chendo makawuono kik bai kata matin sa 12 e Ramogi TV oriti masane. Matoka nyakano dadi romo bionuo Papa aduyo matoka okoko dadi Wada poko matoka nyakano dadi romo bionuo Papa aduyo oagogolo jose Imairito dala kiera Moroni pacho Papa anuyo oagogolo jose Kimairito dala kiera Moroni pacho Mama sabie Miyok nyalwin kodi Urito kama toka kiera Ki Mama Maria Mama sabie Miyok nyalwin kodi Urito kama toka kiera Ki Mama Maria Papa anuyo Osepoteno Joni Obwogo timo serekansila Olima Sami Papa anuyo Osepoteno Joni Obwogo timo serekansila Olima Sami Abayo siepi Osepedwi nodori Osepandero konye jakano Onyango disi Abayo siepi Osepedwi nodori Osepandero konye jakano Onyango disi Keni osiepi Osieplea bende Udolo tingo kabajara por pewina bende Keni osiepi Osieplea bende Udolo tingo kabajara por pewina bende Papa anuyo Oridi baba sabi Era ni Andrew Chalokiera Maniponjo sabi Papa anuyo Oridi baba sabi Era ni Andrew Chalokiera Maniponjo sabi Ay
pacho